Weche motenore kod ngima makare mag oganda. Riwruok mar Forum for African Educationalists e bade mag Kenya kotenore kod migepe mag piny owacho kod mago mok mag piny owacho chako chenro mar kedo kod mako iye ma ohiu makoro geto jopuonjre skunde. Matimore ka lipot yango ni atamalo 20 mag jogo madhi konyore osiptende gin rowere manitiere kind higni 19 kadok piny. Ripota marwa ma Migori Juma miyowa ler mar wachno. High education. Mako iye mondo e kind rawere en midhiero ma piny Kenya pod kedo godo. Kaunti ni ma Migori en achiel kuom counties e Kenya mangima ma bende kwan rawere ma mako iye mondo koro pod ni malo. It is a challenge that we have as a society, and as we work through under this program with other stakeholders, of course we know we shall be able to come up with many other solutions that will be able to assist our girls. Those people who are vulnerable and they might have dropped out, there is always a second chance, another opportunity, so that we nurture them and they realize their potential. Engwech mar duoko piny kata tieko mako iye mondo kind rawere e kaunti ni ma Migori, piny owacho ka achiel kod wegego ma ok mago mag piny owacho osebiro kod yore mopogore opogore mar kedo kod mako iye mondo. We want to work with every stakeholder, be it in education, be it in Ministry of Health, be it from the community level, the chiefs. Inclusivity and participatory approach so that we bring everybody on board. We are going to incorporate the counseling and guidance part of it. But again, you're aware that our schools already have the guidance and counseling teachers in the school, so we are only going to build also their skills. Riwruok ma ong'ere kaka Forum for African Educationalists e bade ma Kenya ka otenore kod riwruoge mamoko sani koro geto jopuonje ka achiel kod jopuonjre e skunde mopogore opogore e kaunti ma Migori e ng'wech mar kedo kod mako iye mondo e kaunti ni. We are going to install desktops in these schools that we are working with, the 8 schools in Migori County, so that we digitalize everything. Another thing that we are going to do is to allow our teachers also to be trained as facilitators for these programs, that even in a situation that our program reaches its end, then the sustainability is still going to be there. It is my hope that the intervention that is coming in through this very important program will go a long way in improving the state of teenage pregnancy and early marriages in our institutions, because we want to ensure that all our girls join school and they are able to go through the process. Chenro ni mar kedo kod mako iye mondo koro dhi miyo jopuonjre ka achiel kod jopuonj tiegruok mopogore opogore ma oting'o manero maloso taulo go magria. We are having a Tuseme club that we are going to form, and this is one program that is going to allow our children, our girls and boys, to be able to make the dignity pads that we are going to use, so that our girls are not lured by other men. Mako iye mondo koro pod medo kelo wich bare pachukae ka bedo mopogore opogore ma osewuok oko mar kedo kod midhiero ni. Wach ni nyalo mana tieke poni oganda koro biro kamoro achiel. Juma, Ramogi TV, Migori.